Jogo makedo kod nyange mar nyiri e gwenge ma Kuria e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho ket kuonde mag jot ne nyiri moringo nyange kendo ketie tenge omenda minyalo tiyo godo e ritogi e yore mag chiemo kod mamoko motelo ne chenro mar nyangu mar nyiri mithoro tim e gwengego e kind dwe mar 10 gi dwe mar 12. George Juma nigi ler kowuok e kaunti ma Migori. Kwan mathoth mag nyiri manote nyange giko mar higa mokalo gwego ma Kuria osebedo ka kelo penjo kaachiel kod paro mopogore opogore ni tang'o ma inyalo tim mondo mae koro kik nuore e giko mar higani. Ingine tumejaribu, tumefunga, tumekamata perpetrators na kuwaweka na kupeleka kotini na kufungwa, lakini wengi ni kama muda haujafikia, because we have done all the best we could, but we are only noticing a small change. Jokedo kod nyange mag nyiri ma oting'o ruoth mar location mar Bwireg West Wilson Chacha kaachiel kod coordinator mar Micontrap Kenya Benta Dhiambo wacho ni onge mar kuonde jot malong'o ni nyiri moringo nyange othiro kenge mar kedo kod nyange nyiri. Nyithindo ming'ado ng'enygi wuonegi onge go. Gia e mieche ma onge gi gimoro. Ma wuonegi pod culture nomako. Pero ka sirkal nyalo miyowa rescue center. Kech wan man gi temporary rescue center mati ka nyathi kete kacha rescue ma temporary. Kodak dale pod itimo nikech ong'eni kama onge kama dhi onge. Last year tulikuwa na issue hapa ya circumcision na most of the people walikuwa na lazimisha kutairiwa. Niliendua hiyo pressure cause nilikaa nyumbani. So walikuwa wanakujia watu tu wanawachukua hata kwa barabara, but ukikaa home na ukue focused na useme I'm not ready to be circumcised. Wanakuacha tu. Ekinde ma imedo manyo kenge ma otieko nyange mar nyiri e gwego ma Kuria, riwruok no ma Micontrap Kenya ka otende kod piny owacho dhi nyime kod goyo buche makelo kamoro achiel rawere matindo kod jonyuolgi kaachiel kod oganda mamoko e migepe kaka mano mar somo mar manyore matieko nyange mag nyiri. Ne wapogo ji, opuonj ng'ato koni, opuonj nyithindo koni, opuonj mon koni, opuonj chuo koni. Lakini waneno ni kipuonjo ng'ato yore ka gibi oto gi ling. Koro ng'ama wacho ne wadgi onge nikech culture omakogi. Koro aneno ka nyithindo penjo mamit kabisa kaka parents gitimo negi. Omiyo pressure achune mang'eny timore ne jonyuolgi. Nitiere kuonde moko ma jonyuol ok nyal ng'ado ni gini ok nyal timore dalana. Omiyo kuonde go ok gidonje. Mtoto akielimishwa pale, mzazi aelimishwe, anarudi pia, wanarudi hao watu wanakutana katikati, wanaelezana ukweli. Ekitwa rawere do thuolo mar kono jonyuol pachgi ka otende kod weche go mag nyange nyiri, ka jonyuol bende golo pachgi ka otende kod midhiero ni. Wamesema kwamba tohara inawaafekti na wao wanaipinga, na wamesema pia wazazi wawapatie nafasi katika maisha yao ya utoto wao ili waweze kujiamulia. Kada beni kwa nyiri wapodi tero nyange podi tie malo e gwenge ma Kuria, jokedo kod midhiero ni wacho ni osedok piny ka ipimo kod kile mokalo. Wengi kabisa wameweza kujisimamia. Ukiangalia saizi Micontrap Kenya tuko na ambassadors, tuko na TOTs. Ramogi has been very good in going to the community, highlighting and also helping the communities organization by sensitization. Kwa hero media mara Ramogi ni sana. They are always available. George Alama nyang'ad rieko ne ruok ma Micontrap Kenya e weche mag lwenje go mag kichwech wach ni kinde ma ijiwo puonj chike makedo kod nyange mag nyiri bende koro onego medredi. Giyudo thuolo mayot ma tero nyithindo manyiri nyango nikech chike ombeki. Omiyo ma achiel kuom gik ma daher wacho ni East African Legislative Assembly wan gi joma pachgi leo. George Juma,